bedo nang'o? Tich mar bao nitiere ng'ama nyalo chake kaka iwinjo osiepa moro nowacho, ma ochake at a bigger age, ma samoro nyalo bedo ni nosechoko resources ge moko motimogo mano. Then koka nitiere some of us ma ikuongi learn skill. Koro with skill okibi dwaro kata samoro pesa. Ibo bedo mana ng'ama dwaro client manyalo trust ni ng'ani endi nyalo loso na gimoro. Koro kiwuoyo about money to kinyal bedo gi pesa maloso workshop marom. Gima muhimu ka maneno makonya en skill. Keche sani pok ing'eya to isewinjo na nyalo ga timo gir bao, then inyalo contractor gi pesa ni moko maga. Okay. Yes. Koro pesa na medhi nyiewo go material. Dhi nyiewo pesa ni no ema dhi nyiewo go material ta timo ni go tich ti dhi maber. But the best option mar timo tij randa en ka ponono di bed gi pesa ni moro minyalo ga loso gige machalo ready made to ji nyiewo nikech ohala mabao kata in samoro fundi poko quality winjo ga mana ni funde wakoche gik machal kamago. Koro mondo ng'ato trust en gima muhimu sana e ohala mwatimo mar bao ni, mondo ichop ni ng'ato nyalo gami pesa no endo koro di los na kom kata di los na kitanda. En e gima muhimu mogik, lakini pesa to kinyal wuoyo ni ohand bao katibi mana gi million to ruma samoro nyiewo mana mashinde matin, samoro bape machalo mag maoga ni gin gik mabiro gi cost maduong'. Koro ichaka chaka matin, ok wanyal scare ji ni demand this kind of money. For example, kaka koro wan sulwe menyi winjo jirifano, I think ni chieng mane koro wa decide ni wadwa chako sulwe, I had about 100,000. Yeah. Koro mano kama na chake. Koro mano gi dholuo moher wach ni chaka. Chaka. Ema tiye fundi bao ka. Technique gi skill. Skill is most important e weche mag tije lwedo te. Skill ka be jilore, Nevani. Yes. Nisani to kit skill. Ang'o ma determine gima kaka idhi loso. Samoro fundi loso ma imiyo gi ni losuru gini to ng'ato loso mare. Ere kama jilore? Iluongo ni artwork koro. Keche duka en achiel mwanyiewe bao. Bao be chalre. Lewni mitwang'o kata ka en kom, same thing. Kata iluongo nitie kaka jo mafunde luongo ni suede kata ng'o, is same thing ma ng'at man Kisumu cha bro nyiewo, ng'at moro ma bro bedo Nairobi ka nyiewo, wadhi e duka achiel. Koro artwork ne mopogre. Kumiya law machal kodi, ng'at moro machielo bendo mi kamano, the end product kuro moro is more appealing, iluongo ber ne wang' neno, to moro samoro ng'ato ok ne ka ber ahinya. Sulwe ni yango kanye, nying mar sulwe kata en sulwe decorations. Ang'o miyo ok sulwe carpentry? Naneno decoration takonga en koso magi jo